Kendo bad migawo mar piny owacho mochung'ne weche mag Aeri mag jotije mag piny owacho mong'ere gi dhongere kaka pension scheme ojiwo jotije mag piny owacho mondo donjre e yore keno manyien mar omenda mar Aeri mabende giyudo ka gidhi rutaya kata bang' weyo tich manyien mabende idendo kaka Public Service Superannuation Scheme PSS. Mano kanyero Jojuma nitiere koda lipot mathoth. Chenro ni mar kano omenda mar Aeri macho jotijno mar piny owacho ma odhi rutaya mabende olosi e bwo chikno ma ong'ere ka Public Service Superannuation Scheme Act 2012 ne ochako tijno mar achiel mar higano mar 2021. E bwo chenroni jatich kano omenda mok tin atamalo 7.5 mar osache ma dwe ka dwe ka bende piny owacho bende kano ne omenda maromo atamalo 15 mar osache modo dwe ka dwe. There's the room to top up what is being contributed at 7.5% by members, and then the government, giving its share of the same to the fund at 15%. But members are encouraged also to, increase that 7.5% of what they can contribute to ensure that they are socially secure when they retire. Omenda ma imiyo jatich ka odhi rutaya e bwo chenroni luwore kod higni ma otiyo ka achiel kod omenda mane ichule kaka osara e seche modhi rutaya. Michael Obonyo, jalup director e bad migawo ni mar piny owacho ma ochuni chenrogo mag Aeri mag jotich, wach ni chenro manyien nitiere kod ber mathoth ne jotich ma oting'o neno ne giyudo Aeri mapiyo piyo ka gidhi rutaya. We expect that by the time the first member in the current scheme retires under the normal age of 60, the scheme will have grown through the annual return on investment annually, and it will be a sure way of ensuring that members are paid in good time. Right now, the Retirement Benefits Act requires that members are paid within 30 days of retirement. Bende owacho ni chenroni bende dhi miyo piny owacho bedo kod yot e chulo Aeri. Pension expenditure being part of the wage bill was rising exponentially, and there was need to address that particular aspect to ensure that civil servants, when they retire, they are guaranteed of getting their pension as provided by the law. Mae ne osiko jalup county commissioner e sub-county ma Sunais Benson Karani mabende ojiwo jotijego mag piny owacho ni kodonji e chenroni. It is important for the government to come up with this scheme and ensure that the civil servants are effectively covered so that as they retire in dignity. Nyaka sani piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 171 mar chulo jotich kaka Aeri e bwo chenroni. Jojuma, Ramogi TV, Migori.